machiegni. Ote mopogore opogore wuok kuom jodolo e pacho kama ngima e kinde ma odhial nyasi mar Pasaka. Moko kuom otego ma ochiw e kinde alam mar Pasaka oting'o hera, dongruok kaachiel kod thiro timbe mag mibadhi. Judith Omondi miwa ripot maler ahinya to e odiechieng' ma jolendo mag Ramogi Radio kod TV oriwore kod jolemo e kanisa mar Holy Cross manitie Ramba e kaunti ma Siaya. En mor, wer, pako kod juso e kar lamo ma Holy Cross Ramba Parish e kaunti ma Siaya. Jo-Kristus madhialo nyasi mar Pasaka mar chier mar Yesu oting'o kapu mag duoko erokamano ne Nyasaye. Ja-Kristo ka ja-Kristo gi atonga malore gi ng'uono mar Nyasaye ma osemenyore e ngimane. En lamo ma oyuorie kod jolendo mag Radio Ramogi kod Ramogi TV, kendo ka jadolo ogolie ote mar hera kod kwe kind jopiny. Kawuono ni en Pasaka kendo Kristo osechier, ote en wabed gi geno. Ket Nyasaye obed geno ni, ket Kristo obed geno ni, kiket geno kuom dhano wadu. Kristo osechiero ngima, en kodwa seche duto. Erokamano, ubed gi Pasaka maber. Yesu ne wuoyo kuom hero wadu kaka iherori iwuon. Koro hero wadu en niya, mathin mari miyudono poge gi nyawadu, miye nyawadu bende obilie. In gi makati achiel, pogne nus. In gariyo miye achiel, embo cham achiel. E kaunti ma Nairobi, kanisa mar All Saints Cathedral bende jolemo ochopo mar yudo gweth e chier mar Yesu. Kopogore kod ote mar geno, jadolo Evans Omolo otiyo kod kindeni e lombo jotelo ma Kaluo mondo mi oti kod thuolo ma gin go e sirkand Ruto e kelo dongruok Kaluo. Jotendwa one ni broad-based okelonwa dongruok e counties wa ma Kaluo mondo waneni dhi nyime betie. Kik wabede broad-based mar gombaka mar wacho ni wanie sirkal. Wadwa ni mondo governors mawa, wadwa ni mondo jotendwa mondo oti kod mwandu mawuok e sirkal gi mawuok e counties maber mondo goodwill manitiere kinde makamagi okel dongruok e pinjewa magonagi. Waneka nderni loso, waneka nyithindo ichulo negi fees ma ok nyal dhi e sikunde, mondo waneka industries ichako mondo dongruok obedie e pinywa maronagi. Ka Mombasa, kanisa mar New Life Mwar Church of God oywak ni solro mar piny owacho e ute lamo osebedo ka yiengore konchiel ka koro gikwayo mondo mi sirkal oyar bade nyaka e ute lamo mapok odongore. Rambe ok rach, ji oga rambe to gergo mana kanisni. Mak mana ni ka pesa modonjo mar kanisa to chowo mana tich mar kanisa na mondo ger mondo jo-Kristo yud thuolo kuonde ma ginyalo leme. To awakwa doher ni jotendwa owe hero mana bedo nego arambe ne jo kanisa mosedongore, to giduog bende nyaka piny bende gikonywa go arambe mondo gichiernwa kanisni mapod ne piny mondo tingre malo. Wabunge wa mag piny Kenya oyie okalie gimoro manyalo miyo raia mag piny Kenya bede kod tugruok mar ngima mar dhano. Jodolo mag kanisa kopere counties ma opogore kama oriwo Nairobi, Nyeri kod Mombasa bende oywak ewi mibadhi magikoni opong'o pacho ka koro gikwayo mondo mi iti kod osuru mag jo-Kenya e yo makare. Judith Omondi, Ramogi TV.